Achiwo ne Yesu duto kata teko ma an go. Ago erokamano maduong' ahinya gokinyi masani ne Nyasaye motimo ng'wono kendo Nyasaye maratego moyiena nyadichiel mondo achak anwang'ra e studio mar Lolwe TV ka mondo wach manade moketo e chunya wapog kodi kapok iwuok mondo iringi idhi e tich. In bende agoni erokamano kuom kawo thuoloni mondo iwinj injili kendo injili mondo odonji e pachi mondo ogwedhi. Kaw wach midwa winjo gokinyi ni mondo oting'i malo kendo opari. Adwa nago erokamano bende ne Nyasaye. Ok en ratiro mara mondo anwang'ra ka gokinyi mondo ayal wachne. To awuoro ng'wono mar Nyasaye motimona hono mondo an aana ni anwang'ra ka an ka e nyim Jehova kapuonjo weche moko makelo ngima. An mawuoyo kodi ni nyinga en Pastor Bernard Otieno, an e wuod jaduong' John Wiso Ore ma Jakochia Kamenya. Nyasaye maratego ma japar ji no en bende nopara eka notimona ng'wono maduong' mar warruok. Kendo eri kawuono kachung' ka e nyim piny ngima kayalo wach Nyasaye to Nyasaye no bedo janeno kendo gwe tik ka Roho otelo e weche te. Nawacho adiera kuom kuma nogolae kendo mich manomiya mondo abi ayal wachne. Nyasaye no mondo ogwedhi in miwinja kendo in minena. Kapok awacho gimoro to adwaro ni mondo ago erokamano malach ahinya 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 ne owadwa Nick Okello kendo owadwa ma director mar Lolwe TV Sam Okello kuom thuologi mane gikawo mondo ginwang' wach maduong' machal kod ma mondo injili oyal kokalo kuom paro mane gibedogo e biasachgi ma gitimo kendo e kambigi, e studio gi mondo injili odhi e pinje duto te. Chunya mor kodgi, Nyasaye mondo ogwedhgi. Bende adwa ni mondo ago erokamano malach ahinya ne jaoda Mary Atieno gi nyithinda duto moseyie kendo osejiwa mondo injili oyal. Chunya mor kodgi ahinya. Nyasaye mondo ogwedhgi ahinya. Bende adwa nago erokamano haraka haraka nikech thuolo tin, to adwa nago erokamano ne jomoko manok Gin ji mang'eny magonegi erokamano. Kata ka ok aluongo nyingi onge tabu, ng'wona ang'wona nikech adwa nayal wach Nyasaye to erokamano adwa ni mondo ago ne joma osechung' koda e wachni. In be ang'eyo ni isechung' koda e wachni. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya kuom seyie mondo ijiwa e yo misejiwa godo no. Nyasaye ong'eyo. Wan kod osiepna ahinya maluongo ni Honorable Opiyo Wandayi MP ma Ugunja. Erokamano jaduong', gik misetimo duto nikech injili, misetimo e oda, misetimona nikech injili, Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Samoro wiyi nyalo wil, an to wiya ok nyal wil kaka nichulo school fee ne wuoda kane idhi e university. Nyasaye marategono mondo umi. An aa Kochia to in ja Ugunja, ok wang'ere to ninena mana e injili kayalo to niyie kendo wagoyo mbaka kaeto itimona gik mane itimo. Erokamano, Nyasaye mondo ogwedhi. Wan kod owadwa Dan Oyiete ma wuod Seme kendo ero oa mana Kabiria ka sani modakie to en wuoyi malong'o ahinya. Owadwa kata bedo ni tek machalo nade, alamo ni Nyasaye Ruoth nogwedhi. Wuod Ogoro, Ruoth Ogai, Apollo ma wuod Bwana, wuod Karachuonyo. Ero en Ogera kanyo, owadwa jaduong', Nyasaye mondo ogwedhi. Pasta ma wageno ahinya, Dan Owade ma Kobudho Beach, ah, wuod Nyasaye, Ruoth mondo ogwedhi kuom tich matek misetimo owadwa. Ruoth ok noweyi nono, Nyasaye nogwedhi. Wan kod owadwa Geoffrey Onyango, Susi Designer Dandora, Nyasaye mondo ogwedhe. Mama Lilian ma min Vera ma Muhoroni, in bende Nyasaye mondo omak badi nyaka gi Vera te. Gik madongo biro timore. Nyasaye marategono kaneno yie mon godo kuom injili mwaseyalo, Nyasaye noting'i malo. Owadwa Michael Masiaga mar Rehema OVC, ibed Nyasaye biro ting'i malo kendo pari e weche duto kuom tich misetiyo e skul kanyo. Nyasaye no mondo omak badi. Joseph Opapa, japuonj Orero Secondary School, in bende Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Nyasaye mondo oriti. Jokochiawa duto te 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 gisebet koda gichung' gijiwa kendo gigoyona sime kendo kata dhi dala bende gichung' koda e weche te. Erokamano wuora Charles Ouru Ore, in ema wadong' kodi e dala un kod jaduong' Peter Were Ore. Ube Nyasaye mondo ochung' kodu kendo Nyasaye mondo ogwedhu ahinya kuom tich matek ma usetimo. Owadwa maluwo bang'a Kennedy Otieno Wiso, ero intiere Gracie Hotel Homa Bay. Nyasaye mondo ogwedhi owadwa kuom tich matek misetimo. Jodolo duto te kamoro amora ma untie tich mwatiyo long'o. Nyasaye mondo ogwedhu ahinya. Kapok adhi mabor nikech thuolo onge, akwayo ni kama inenae no, go chongi piny mondo walam Nyasaye. Wuonwa kendo Nyasachwa man kod teko, Nyasaye man kod nyalo. Ruoth mar ruodhi, Nyasaye mar nyiseche. Jaduong' mar ndalo, agoyoni erokamano gokinyi masani. Aseneno gi wang'a teko mang'ongo kod gik malong'o miseiko ne nyithindi. Ndalo marabora ka wasewuoyo kodi, tichung' e ng'ewa kendo ichung' e mbelewa. Bathwa koni gi koni ka wang'iyo to in ema waneni. Isetimonwa gik malong'o, isemako badwa. Aseneno gik malong'o Nyasaye miseketo ni idwa ni mondo itim, nyaka mago misetimo bende waseneno. Mano emomiyo ka jasigu noramo ni ok nyalre, in niramo ni nyalore. Omiyo niketho kendo nirucho kidunyo kendo niwito oko paro marach mar jasigu tidong' e lela ka in ema ipaki nikech iselocho. Nyingi mondo oting' malo kawuono gokinyi kendo manyaka chieng'. Anapaki Nyasaye kendo anadendi, anami nyingi duong', anaful wachni nikech in ema iromo e konde duto mag ngimawa. Nyasaye maratego, par mama matuoni kendo aketo jaduong'ni e lweti. Kitimo ng'wono kod kech maduong', Ruoth anagoni erokamano. Alami kawuono gokinyi ne yaw parowa kod obwongowa kod chunywa mar winjo kendo mako weche malong'o miseikonwa gokinyi sani. Erokamano Ruodha kuom separowa nyadichiel kuom ng'wono. Ok wachuno kuom gik mang'eny mwakelo e nyimi sani. To akwayi kuom yie Ruodha, winj lamowa kawuono mondo ikelie dwoko ka ng'wono mari nitie. Ka ok wachuni, dwachi otimre kuom yie e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amen. Kama intiere minena, in bende wach ni amen. Adwa somo e wach mondiki e kitabu mar Isaya 22 matindo 23, 24, 25. Ndiko lero niya, Enobed jatelo manomi joodgi yud duong', kendo anagure matek mana ka musmal. Kuome ema joodgi duto te koda ka modhier nobed ka yudoe konyruok, mana kaka gik mang'eny mopogore opogore liero kong'aw e musmal. To an Ruoth Nyasaye Manyalo Gik Moko Duto amedo wacho niya, chieng' onogo, musmal mane ogur motegnono nopudh oko. Adier nong'ade mi olwar, kendo gik moko duto ma yande olier kuome nokethi. An Ruoth Nyasaye ema awacho kamano. Chunya obedo gi mor e okinyini, kendo bang' kasego erokamano ne jowadwa duto te mosechung' koda e wach marategoni, to chunya mor kuom nwang'o thuolo machielo nyadichiel mondo wawinjre kodi e weche moko makelo ngima. Aseneno kod wang'a gik malong'o ma Nyasaye osetimo. Owadwa maluoro ma jatich Nyasaye mosemako bada e wachni Nyasaye mondo ogwedhe kama entie. Asomo wach mondiki e kitabu mar Isaya mawuoyo kuom wach maratego ma agombo ni mondo kawuono gokinyi yawie pachi mondo iwinji. Kendo thuon wach madwa wuoye sani wacho ni Nyasaye no nopari. Ruodhno nopari. Sigana mondikna ka ma ibe samoro watisesomo ma Ruoth osekelo e nyimwa e okinyi masani mondo wapuonjre kendo wawinjre momiyo Ruodh oyie mondo ochak opari nyadichiel. Sigana ni miyo chunya duogo kendo abende nagombo ni in bende ichikie iti maler mondo ateri mos kata walam Nyasaye. Ang'o ma ilamo Nyasaye? Ruodhwa nokolame kendo kokwaye kendo kodwong' dho ode to chiwo gik malong'o. Kawuono ruodhno dwa chiwoni gik malong'o. Kata obedo ni piny mwadakeni ni kod weche matek manie iye, kendo nong'iyi ma piny ononi, ma piny orangi, monwang'o ni gima long'o minyalo yudo kata minyalo timo kata minyalo pari godo onge. Omiyo nodianyi moboli piny pangla. In bende kane ineno gik mabeyo mane jomoko nigo, to nigombo gigo. Kata kamano, onge yo mane inyalo luwo midong' ka in bende ipaki no gik malong'o otimoreni. Nyasaye ma japar ji kawuono makelo wachne. Ondiko kowacho ni kuome kanyo, kuomi. In minena ni kuomi kanyo. Samoro kata king'iyo tipenjori kendi ni to in ni. Ere yo ma diluw mondo gik mabecho ma ji nigo ibed ibediego? Ere gima long'o misetimo kata maditim mondo Nyasaye Maratego mondo ochung'ie kodi kendo nyadichiel? Wechegi te kigoyo kwanogi tiyudo ka gima long'o minyalo timo onge kata achiel. Kendo idong' kanyo kichalo jal mosewiti mojwang' ma gimoro malong'o minyalo ne kuome onge. Iseneno thagruok mang'eny koluori kendo gimoro amora misechano ni mondo itim osekethore. Idong' kanyo ka gima inyalo timo koro onge. To Isaya obiro kod wach maduoko geno kendo en wach ma kata nyosekethore to onge gima tek manyalo tamo Jehova Nyasaye. Owacho ni chieng' onogo, chieng' onogo Odiechieng' achiel kawuono minena sani gokinyi ni, kiyie kuom wach ma wayalo ni, wach makelo ngima mamiyo pi wang'wa chwer, ma wayalo gi chind iwa te ni. Mae wach ma kichike iti kae to iwinjo, to ndiko lerona ka ni chieng' onogo musmal manogur matek e dalau kanyo ma gik moko yande oseliere ka paro ni ber duto te biro a kuomi kendo ne ging'eyo ni in ema in kod gik malong'o minyalo yudie konyruok to in king'iyo gigo koni kod kocha to ok ine gima long'o minyalo ne kuomi. Nyasaye dwa duoko ng'wono moro kuomi kendo kata osekethore jomoko mane onyuolu godo e dala, oweteni te mane un go, nyimineni mane un go, ndalogi norumo ka gima long'o mane gitimo ne ok one. Kata sikul miwuoyeni ne ok ginyono kod tiendgi. Onge geno mane gin go. Bende gima ne gikelo e dala kanyo onge. In be chunyi koni ni an bende gima long'o mabiro yudo ka onge. Ineno ni ok inyal bedo mokwongo mondo gik malong'o otimreni. Chunyi ose a kendo gima yande iparo osekethore. Igoyo tije moko mane ok ipar kendo kawuono kata kitiyo odno ka in med tiwacho ni ma to gima ne ok apar takelo Yesu ratego muga manyalo loko situation mar dala kendo nyalo loko chenro mar jasigu. Owacho chieng' onogo musmal manogur matek momoko mane gik moko liere obiro keyo nyadichiel kendo obiro golo musmandeno oko. Aluoro Yesu ratego omuga man kod ngima man kod dwaro mondo nyithindo onwang' gik malong'o. Kata ne gisewuoyo e dalau kanyo ma giwacho ni gini kawuono wagure chutho, onge e dala ka gima long'o mana yudre. Nyithindo minyuolo ka biro ran kolaw lwar e dhogi mos dhi piny kama, ka gibedo piny to gilayo e longe kendo gima long'o mabiro timo mabiro kelo dala ka onge. Iwinjo jochiendego nogo siboi monyiero mowacho ni ka watieko chutho onge gima long'o manotimre. Winji gin ema ne giwacho. Awacho kawuono ka ratego ka Yesu ratego ochungi e nyima owacho niya chieng' onogo owacho ni chieng' onogo jal moyie kuom injili chieng' onogo jal moyie kuom wach ma wayalo kawuono chieng' onogo jal mokawo yie maka Jehova Chieng' onogo Yesu biro pudho oko musmal motegno ma yande olierie gik moko ka ji nwang'e konyruok kuomi e yo ma ok adiera. To kawuono Jehova nogo osekelo dwoko. En ema en kod dwoko, oseketho loch mar mudho mag jasigu. Jochiende ong'eyo, jochiende ywak kowinje kobiro. Jehova biro pari kendo mama. Jehova biro pari kendo wadwa. Jehova biro pari kendo nyathiwa. Jehova enopari kendo wadwa. Kata osekethore chunyi omoko. Ikia kaka ichak kaka itim. To winji, Jehova wuoyo kowacho ni enochak opari kendo nyadichiel. Chieng' onogo ka Jehova biro, sama piny otimo rondo, sama piny otuk, dhano goni siboi, dhano nyieri, idong' kar kendi ka dhogi umo kaka ichaki otamore. Winji, Jehova nochako pari kendo. Kawuono ondikona e kitabu ni musmal ma yande ogur matek e pacho e dhorangau kanyo, musmal manoketi e dalauno, musmal manoketi e sombi kanyo, musmal manoketi e biashara mitimono, musmal manogur e gimoro amora mitimo kanyo, nyaka iputhri te ma ok chiegi. Kawuono Jehova nosekelo dwoko. Owacho ni en ema en kod teko, en ema en kod nyalo. Kawuono yie mondo okaw musmal mondo opudh oko gik matek ma yando moko te te te. Ah, Jehova to ber, owinjore galama, owinjore ga paka. An agone erokamano. Aseneno gik malong'o mosetimo. Kawuono in ema owuoyo kodi kowacho ni gima tame timo onge. Obiro pudho gik moko duto te manosekethore. We mondo asom kitabu ma jo-Korintho mokwongo 15 matindo 58 mawacho niya, Emomiyo owetena mahero, chunguru motegno ma ok ung'ingni, kutiyo matek pile e tich Ruoth, kendo kung'eyo tich mutiyo kuom Ruoth ok nobed kayiem nono. Iwinjo wadwa kod nyaminwa, Injili mwayalo sani ni injili magolo ng'ato e pidh yugi piny to a godo malo kotendore kode ka kama omako malong'o ma ji neno onge. Ang'eyo ni kenj moko osigi ng'ato nyaka bed gi connection eka oparo gik malong'o nyalo timorene. Sama dhano sungo owete gi neregi gi nyithind jothurgi mantiere kuonde mamoko manyalo konyo chandruok obiro to winji wan wasungo Jehova maratego manyalo gik moko duto en ema entie en e connection marwa mano emomiyo Paulo kawuoyo oganda Nyasaye man Korintho to konegi niya chunguru motegno kuom Ruoth nikech gik moko duto te motimogo ng'ama ochung' kuome ma ok ong'ingni to yudo ngima kod ber mosiko ma nyaka chieng'. Mano omiyo wan atine tinende en kod loch, oting'o gik malong'o e lwete. Iwinjo wadwa kata nyaminwa, ang'eyo ni chandruok mikadheno to jomoko bende nokadhe e gweng'u kanyo mane ok otoboa ne gikadhe mane gilwar piny. Ibe chunyi a kendo iwacho niya, kata temo to kuma abiro dhiye gi wachni onge. To kawuono geno makelo ni wacho niya, kata ne gigore piny, kata ne gikethore, kata ne gitemo mane ok gigik kamoro, in ibiro gik kamoro. Kata ne gitemo mane gilwarie lowo ma dalagi kanyo koro dong' ka liete mikwane e dhorangagi nolor ka gima long'o onge. To winji, Jehova wacho niya, kuom yie kendo kuom tich mitiyo ne injili kuom ng'wono maduong' mimako godo injili ma ka Jehova okinyi ni situation mari biro lokore Jehova biro kelo dwoko ah Jehova no obiro pari nyadichiel kendo kata obedo tuo maratego mosetamore ma daktere wuoye pile gilokore gindiko ripod e file mari ka giwacho ni kama koro gikeni onge gima ber mano timre dog adoga pacho gihoyi gihoyo chunyi giko dog adoga dala wabiro timo follow up tiwinjo amor gi daktari mawacho niya ni Nyasaye no to ok noweyi Nyasaye nyalo changi awacho ni niya kata giwuoyo ma giwacho weche moko ma ging'ado keti oko Jehova pok ong'ado keti Jehova biro goli kama ineno intiere no owacho maler ni ya chieng' onogo chieng' onogo obiro pari enoketh locho te mag mudho mag jochiende ma dalau maluwo bang' dalau maluwo bang' nyithindu mane oluwo bang' wuoru maluwo bang' kwaru modagi ni onge gima long'o mane otimre iwinjo kata kiwuotho sani kionge kod dhako to ang'e ni gombo ibed kod dhako tawacho ni sani mari nitie Jehova kelo kata iwuotho sani kigombo bedo gi dichwo to tamore mari nitie Jehova kelo kata wayu notho ka ok odhi ka tedo to kawuono in to ok mano notimreni nikech ang'o musmal manoguri e dala musmal mane jasigu oketo momiyo gimichako ni timo to kethore aketha nichako ni gero odeno lwari e lowo plan mane in go osekethore biashara mane chako gore piny sikul mane dhi fi otamore iwe sikul gi form 2 kata gi form 1 kaka idhi mbele onge in nyathi kich kanyo dhano chieme ot ididongi e laro ka koth goyi kaka ichaki onge Jehova maparo ji biro pari sani awacho karamo chutho ni kata ibed mana chi liel idong' e dala ka idayo moti kaka ichaki onge Jehova maparo ji nobiro pari sani aluoro nying Yesu ratego en emochung' kod ogandane obiro chung' kodi aluoro nying Yesu matimo duto kuom duto aluoro nyinge obiro chung' kodi omusmal mane ogur maratego mane jochiende oliero e plende maggi ne giliero jaka kong'o e dalau kanyo giwacho ni biro madho mulaye longe. Mudhum ka untiere ei mtaro. Jehova no biro golo weche maricho mane jasigu oketo mondo okel weche malong'o. Aluoro nying Nyasaye gokinyi masani. Jehova par gi tinende. Jehova biro pari yaye nyamera. Jehova biro pari obed wach matek machalo nade. Timo nende nyalo tami nikech king'iyo to ineno ka gima long'o mabiro wuok kanyo onge. Kawuono akoni niya, tich mwatiyo ni ok nodhi kayiem nono. Paulo wacho Korintho ni tijino ok nodhi kayiem nono. Iwinjo mama tich misetimo e hekalu ma Nyasaye, misetimo nikech Injili ma ka Jehova ok nodhi kayiem nono, pok nodhi kayiem nono. Chung gi Injili ni mondo ine gik malong'o ma Jehova timo. Kata obedo ni dhano ma jirani wuoyo ka giwacho ni odi kanyo gima long'o ok nobedie. En ema owuoyo, Nyasaye to wuoyo nade? Owacho ni chieng' onogo, chieng' onogo, chieng' onogo. We aket ni chieng' onogo mondo obed kawuono. En mana sani kiyie kuom wach ma wayalo, kiyie kuom Injili ma ka Jehova, ma Roho ma Nyasaye gwe tik ni wachno en adiera, ma joote noyalo nyaka kar tho. Jotich Nyasaye ma jonabi noyalo nyaka kar tho ka gidagi kendo ne giramo ni kata tek machalo nade to Injili nyaka yal. Awacho ni ka jachir Jehova ochung' e wi loyo, obiro loyo ni weche matek ma jasigu oseketo. Jochiende gogo siboyi, ndiko lerona niya, ni koromo godhiambo to gibiro dho rangewa, gigwe kaka guogi, kendo gigonwa siboyi ni gima long'o manotimre onge. Kawuono akelo Yesu ratego, ok ang'eyo kama inenae, ok ang'eyo wach mikadhe sani, ang'eyo notek ma kiparo to pi wang'i chwer, to winji pi wang'i mochwereno ero oseromo, Jehova oseneno. Jehova paro, Jehova par, Jehova par, Jehova kwayi mondo ipar. Par mama ni kama entie, ipar kijana ni kama entie, par nyathi kich ni kama entie. Jehova pare, ing'eyo chandruok mokadhe sani. Onge gima tek mosetami timo. Nyasachwa, a Nyasaye maratego. Anyalo paro gik malong'o misetimo kuonde te miseora, aseneno gik malong'o misetimo. Time nyadichiel kendo kaneno badi yaye Nyasaye, kaneno ng'wononi kod hera maduong'. Ruoth, anapaki rami nyingi duong' nikech in, in miromo. Winj owadwa kama intie. Iwinjo nyaminwa. An kod chir. Aseneno gik malong'o ma Jehova osetimo. Aseneno gik malong'o ma Nyasachwa no osechung' godo. Iwinjo in bende kama ineno in chokora kanyo ka gima long'o manyalo timo onge. Jehova no aluoro Jehova no. Aseneno gik motimo. Obiro chung' kodi sani nikech gima tame timo onge. Mano omiyo wacho niya, ni musmal ma yande jochiendego oguro matek, obed ni kwaru moro mane oguro musmal maratego mowacho ni ok nyalre e nying Yesu ratego dhi nyalore. Gima tame timo onge. Odhi chung' kodi e wach matek mosetamore no. Obed ng'a ma jasigu mosedonjo e iye moseng'ado ni onge ok notimre. Mano en ema owuoyo kendo en ema ogo siboyi. Jehova ok nogoni siboyi. Aneno an kod lek maneno ma Jehova dwa timoni sani. En lek mawacho Jehova dwa chung' kodi e wach matekno kendo oganda ma yande lekegi ni oko ka nyieri gibiro umo dhogi gi te ka gium ni idhi kanye. Ang'eyo ajuoga maduong' iluongo ni Yesu. Ang'eyo jaduong' ma jodongo iluongo ni Yesu. Ang'eyo japuonj moromo chutho iluongo ni Yesu. Ang'eyo jang'ad rieko mang'ado riekni ne oganda te moyie kuome iluongo ni Yesu ratego. Kawuono ochung' kodi gokinyi kapok iwuok kawie Yesu no sani mondo ine kochung' kodi. Onge gima osetame timo, aluoro nyinge. Naneno an bende kochung' koda ka piny osewita oko ka gima long'o manyalo timo ne onge. Nalwar e buru kucho koganda goyo siboi ka nyiero kong'ade keta ni ok anyal. Abe nayie ni ok anyal to kawuono kachung' ka to Jehova mayalo wachne ema nyalo. In bende akwayi kama intie mindi iyie kuom Yesu, mindi iyie kuom Omuga, mindi iyie kuom Simba, jal ma gik moko te timo neno kuome, kata ma yiende me bungu timo neno kuome kawacho ni ma e e yadh ngima. Iwinjo, obiro kelo ngima. Kata mana wang'a yore timo neno kuome kawacho ni jalni enie yo mar ngima mosiko manyaka chieng'. Kata mana le ong'eye ni mae simba ma kayuda. Kawuono in bende adwaro Ni mondo ing'e ni nyaka jopuonj timo neno kuome kawacho ni ma e japuonj mar jopuonj. Nyaka jodongo te wuoyo kuome kawacho ni en e jaduong' mar jodongo. En e Hosana, en e jawar. Jochiende ong'eye. Nyako moro ma jochiende osesando. Ah! Timo neno kuome kawacho ni ma a ma e ma a e wuod Nyasaye ma piny osewalo kod polo mondo okel warruok. Awacho ni ka jachir ibe kawuono ked namba one mondo obedi e ngimani mondo ine koketho loch mudho mag jasigu to okelo ber ma nyaka chieng'. Mano omiyo Paul timo nende wacho ni ka ndalo moro mokadho chien ne onge gima long'o mane anyalo timo makelo mor kendo kelo ber. Nawuotho ei hekalu kama iyale wach kakelo gik moko adiera kaketho jo Nyasaye mayalo kanyo. To kawuono asebedo janeno kuom injili mane oloko ngimana. Ibe injili mawayalo sani ni biro loko ngimani. Amor ni yudo thuolo mondo inena. Amor ni nwang'o thuolo mondo iwinj wach makelo ngima. Gima tamo Jehova onge pok oyudi. Oganda mane okiro injili gi chien kawuono yuko bang' injili nikech injili no kende ema kelo ngima maka Jehova. Kama somo Isaya wacho ni enobed jatelo manomi joodgi yud duong' kendo anagure matek mana ka musmal. Iwinjo we seri kama inena sani we seri be chunyi owe a chunyi owe podho ni onge gima long'o minyalo yudo minyalo konyo godo nyithindi kod dalau. Iwinjo Jehova wacho ni kuomi kanyo, kuomi kanyo in miseyorini, samoro in ma ok idhi sikulni, samoro in mionge godo ni, samoro in ma ngimani iparo ni oserumoni, in ema wacho niya ni sani in ema oseyie in ok ng'at machielo. Kama inene jwang'orieno, wacho ni odwa chung' kodi odwa pari ma in ema odwa kelo konyruok kokalo kuomi. We seri ni nyaka nyaka, we seri ni ina ina no, we seri ni ina ina gima long'o maber ionge go. Owacho niya, kuomi kanyo ema odwa kele konyruok. In ma ji oseseyino, we konyo gi seri, nikech Jehova wacho ni in ema odwa kelo konyruok. Jodalau te, jodalau te, nyaka koda kama odhier, owacho ni in ema odwa kelo gik malong'o kuomi, in ema idwa chung' kod situation mar dalau kanyo. Ong'eyo gik malong'o modwa timo. Odwa a kodi kotendore kodi e pidho yugi kanyo. Kata chunyi nose a kweseri osekelo gik malong'o, osekelo gik mabeyo. Chunya mor kod injili. Mano emomiyo akoni sani ni kiyie kik chunyi tho, bende kik chunyi a, bende kik seri, nikech Jehova no ni kod dwoko. Odwa kelo dwoko sani. Jehova no enopari kendo nyadichiel. Ng'wono kod kech maduong' mondo odogne polo malo kuom seyie mondo ochung' kodi e wach ma intiere no. Biasachi ibiro chung' kendo nyadichiel. Odino ibiro gero mitieki. Sikul ibiro tieko te. Ibiro timo gik malong'o nikech Jehova ema owacho ni ochung'i e ng'eyi kendo obiro kelo gik malong'o ma in ine. To musmal ma jasigu noketo moguru motegno cha to wacho ni obiro ketho kendo obiro pudho, obiro golo ma gik moko te nokere. To in ichung'i e dier oganda ma in ibed ng'at Nyasaye, in ibed ng'at ma ji neno kendo kuma iaye kendo kuma idhiye nodhier oganda te. Ok gining'e kuma iaye kuma idhiye nikech ang'o? Jehova notelni e yore duto te. Ka ok kamano, Jehova Maratego no mondo umi kendo mondo otelni kuom yie kawo thuoloni mondo iwinj injili. Ka chunyi nyalo gombo ni mondo ibed part and parcel of wach Nyasaye mwayalo, go chongi piny walam Nyasaye. E nyingi no maler, Jehova man kod nyalo gi teko. Wachung' e nyimi e kindeni ka waseneno gik malong'o miseketo e chenro. Chunywa mor nikech iwacho ibiro parowa nyadichiel kendo ni kuom wana wana gi eki iikonwa dwoko malong'o. Chunywa mor machal nade yaye Nyasaye. Gwedhwa tinende ni wenwa kama osekosoni tipuodho iketowa kare. Iloswa ne dala mosiko manyaka chieng'. Erokamano kuom oseparo mama gi kijanani. Kuom oseparo nyakoni gi jaduong'ni. Ikel kwe. Obed wach matek machalo nade. Obed tuo ma na jo daktari oseng'ado ni ok nyalre. Yie mondo onyalre sani. Alamo ka yie ni isetimo. E nying Yesu ma jawarwa. Amen. Iwe kama intie wachna amen. Bed kod yie malach ni Jehova osetimoni. Mana kaka awacho kachako, an e nyinga Pastor Bernard Otieno ma wuod Wiso ma Jakochia. Kawuono ni minena ni. Atiyo tij Nyasaye e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church Dandora ka phase 5. Ka Nyasaye oyie ni in machiegni kodwa kata in mabor to ka in machiegni to bi warwaki e kanisa. Bi mondo oti tich Nyasaye phase 5 kanyo, bi mondo oti tich Nyasaye e kanisa wa kanyo. Kigombo ni mondo ichung' kod injili mana ka jomoko bende osetimo. Amor kod oganda mosechung' gi injili. Giseoro gima nade be Nyasaye oketo e lwetgi. Gi Nyasaye mondo ogwedhgi mang'eny, in be Nyasaye nogwedhi. Amiyo aketo namba na kanyo. Yie mondo igo namba no. Go namba no kijachir. Nyasaye ni kod dwoko. Yie mondo winjre weche moko. Bi mondo oti tich Nyasaye. Amor kod Bishop Julius Otieno mondo odondi kuom kama entiere. Ebe Nyasaye mondo ogwedhe. Jodolo duto motiyo tich Nyasaye, Nyasaye mondo ogwedhgi. Ibe Nyasaye mondo ogwedhi kitiyo ne Jehova Nyasaye. Warwaki e kanisa, go namba no mondo Nyasaye maratego mondo umi kendo mondo otelni. Gima tame timo onge. Biya biya ka in tiere Joivila chung' kanyo go sime abiro koni kama kanisa nitiere bi warwaki warwaki kendo warwaki nyadi mang'eny warwaki gi hera te Oyule ang'eno orwaki Barnabas bende orwaki Awuonda bende orwaki mago jodolo madongo ma Nyasaye osekelo tiyo tich Nyasaye e kanisa wa kanyo warwaki mang'eny go namba no chungi injili mondo Nyasaye ogwedhi erokamano Nyasaye mondo umi kendo riti alamo ni weche te Nyasaye nochung' kodi Nyasaye mondo ogwedhi ahinya amen erokamano.